Sami yebro ni ng'e time kaka ng'ama tin ni ng'e time midhi minyalo ming'e kaka idonjo 13th parliament but okaneka gi mako lwet jomatindo okaneka gi puonjo jomatindo especially kata mana siasa ka nitie a lot of ilongo ni propaganda my propaganda ma drive siasa give their part of it nikech kani siasa ma Kenya no kete ni nitie kaka nyaka jibedi eka ji no hapa ni kaka siasa osebedo Kenya ka ndalo mathoth but ka jomatindo gi nyalo beda gi kuma kaka seminar mono to gipuonjo ji about getkin gi sekali gini aparo ni kaka wawinjo kuom ng'ama osetimo nyabedo mayot than but wanto opuonjire mana gi neno but kadang ketwa piny gi puonjwa wanyalo duoko ne giro kama yes and mana wuoyo on behalf of jomatindo man gi gombo mar donje siasa kata leadership yes nikech piny ka bende osekete ni entuk pesa kionge gi pesa moko entuk pesa aina to kaluke ng'io gwenge mag Embu aparo Nyeri Embu koso Meru kijana moro matin mane odonjo to parliament namo kata pesa Mwirigi Peter Paul Mwirigi sorry yes woman rep mabomet yes odonjo ka toto kata salasia no ogedne ko sebedo mbunge yes lakini kuonde moko entuk pesa to mabe mana nyiso especially kendo akro sana angeni te jomatindo mawinjowa jomatindo be ngeni gin mok gidwa jomatindo go moko gin mok gidwa jomatindo go moko ifake iro ni kata mana salasa gin go iro kamine mano ochung ne tero gi kabisa kech mine tigeni ngeni mine wa ongiewa ginyalo nyathi maber gi nyathi marach omiyo gin gi ngei neno chunji to ojende kionge pesa walo okidhe kwateri ineno so ojende number 1 na kwa bed gi chuny mar ng'iyo nito nikech yene wan siasa ma Kenya ngeno sebedo ni no chako gi kwerewa kobiro kamano donge koro jomatino podo ko ng'eny ni ginyalo gin gineno ni telo siasa ngo wene joma dongo mano seti moyudo pesa mo retire ineno saboro nkech ne gisetiyo magi choko pesa being ni entuk pesa but aparo ni politics a lot can be done there's still a lot and mana ya kanya iro kama na enya Isaac uru ka pat jo piny bende owinja ne to gin giwacho nango nyaka ne wachak loso weche gi bura eka bang'e bro ngiso ni to network mar ng'ato nyalo konye nade kaka ng'ama tin yes network okay idiki wacho kanye ni senator ma Trans Nzoia Inosiep ni en ng'ama dongo go e chako neno mano network maduong' manyalo konyo iro kama na enya nyakore moge kadiponi in kamoro medwa ne jiewo kata penjo mari achiel kachiel wabro mi thuolo mar penjo ne achiel kachiel nyakore moge juang kawuono chieng' tich ang'wen wapuonjore weche mag dongruok mar oganda wa wiki kwil network ni bende birni achiel kachiel e Facebook live